Te bende wacho ni kwan mag obila par. Koro ng'isa e kamano. Kwan mag obila apar te nyalo dhi ne Nyasaye moting'o mana muma en kata rungu onge go e ode kanyo. Muma ma en go kanyo. Tini dwa donjo kae gi polise apar. Ka gima ng'atni en ng'at mosebedo kilao ka mecho koni gi kocha ma bende polis oseneno ka ni en kata gi magina en bende onyalo chwado ji magina monegi. Mano nyiso ni watiyo gi excessive force, watiyo gi teko mathoth moingo kaka owinjo watigo kaka polis. Kaeto ka in gi sirkal ma bende yuago ni e TV neno gi pile pile ka giwacho ni we must follow the rule of law. Ginuoyo ma kikwano jok ma wacho the rule of law no githoth mokalo. To ma e bende koro en rule of law. Koro mago gik ma nyaka waring wawuogie kopo ni en sirkal madwa tiyo maber. Wach mar polis ni harass jini ok owinjo bedie. Polis bende nosemi independence ma kata kama entiere no kopo ni ne kata inspector general nigi paro maler kopo ni rieko moro ne nyalo donjo ne. Onge ni kata president ok nyal riembe tich.